Kumachielo ni weg skunde ji giwegi e pacho kaendi koro ijiwo mondo oket okenge mag medo ute mag somo kata classes e kindegi eki ma bende gihikore ne chenro mar lai manyien mar somo mano mar CBC ma bende nokel kod piny owacho e pacho kaendi. Jipo ma kamaendi nogol kod jakom ma eka ne oyier manyien mar riwruok mar skunde mag ji giwegi Migosi Charles Ochome. Kolosi wach makamano ero, Migosi Ochome oyango ni sirikal oseketo migepe mag medo gedo e skunde mag piny owacho ka gihikore ne jopuonjre magoeko mag junior secondary. Bende ojiwo jopuonj mondo otiegre okenge madwarore ka gihikore ne tiego jopuonjre mag junior secondary. Ka oyango ni jopuonjre goeko ibiro tiegi kod jopuonj ma bende ni kod lony mar tiego jopuonjre mag secondary e pacho kaendi. Kod chike mancho oket gi task force mano ong'iyo gigo, nyithindo ma dhi junior secondary nyaka puonj gi jok motimo high school education. Mane mantie pogruok, kendo ang'eyo maler kanowach ni kata ka gintiere e skul mar ji giwegi to jopuonj mag primary ok puonjgi, nyaka puonj gi jopuonj motiegre e yo mamalo mag high school. Omiyo mano kelo chik manyiso ni nyaka ibed gi registration manyiso ni in gi jopuonj mabiro puonjo nyithindogo. Kanyo motekie to onge gik mok nyalre, kata wan wantiere wasetero jopuonjwa 6 e tiegruok mamalo kendo ging'enyre maparo ni ka ochopo sechego to moko kuom gi bobedo gi thuolo, moko be mane wasetero chon wantiere go kendo biro tiyonwa tijego nikech ne wasechako winjo gigi chon, koro ne wasechako bet kwa ikre. To kada jogo mapok oikre be nyalo mana ikre nikech sirkal ema nigi thuolo gi colleges ma nitie colleges mag ji giwegi to ok ging'eny. Omiyo mago bende dwarore ni mondo koro omed. Sirkal ok otamo ng'ato yawo kata college mar training ji giye, to ok osebet mayot nikech chako gi be ok en tich mayot. Nyocha awinjo ka sirkal owacho ni gimedo classrooms e skunde mekgi mag high school. Aparo ni mano mondo gi create enough space ne nyithindo. Wan kaka jogo manie private sector wan kod systems ma watimo ma bende wagero ute moko, waikre nyaka ibed gi labs, nyaka ibed gi staff manyalo tiyo tijno. Omiyo ginyalo bet ka gi continue kuonde ma gintie ka nitie facilities to kod staff or manpower manyalo handle curriculum margi. Mage pek mantie.